riwruok mar Gavanas okwedo pok mar omenda maromo bilion 420 ma migawo mar omenda chano miyo counties e omenda mag 226 gi 27. Gavanas oramo ni counties nyaka yud pok mar bilion 534 e omenda manyien kaluwore gi medruok mag osuru ma sirkal choko kaachiel kod medruok tije ma ichwalo kod counties. Jafwambo marwa Ksh534B nigi ler. E nyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne weche mag omenda, Gavanas onyono e lwala makwar pok mar omenda maromo bilion 220 ma migawo mar omenda omiyo counties e hik omwom manyien ka giwacho ni en achaya ne jopiny. E bwo jakom margi FCPA Ahmed Abdullahi, Gavanas onyonore motegno ni osuru ma sirkal choko kuom jopiny osemedore gi atamalo 35, omiyo pesa matin ma counties nyalo yudo e hik omwom manyien en bilion 534. The Senate, in its initial 2025 budget policy statement recommendations, had put up a figure of 465. CRA has put up a case for 458.94 billion shillings. We also note that the National Assembly has made a proposal of 420. As a council, we are proposing 534.96 and will justify. Dwaro makamano en malo mar bilion 458 maduol mochung'ne pogo mwandu e kind sirkal mamalo kod sirkal mag county CRA ne ochwalo ne od bura. The proposed allocation of 420 billion translates to an increase of 5 billion or 1.2% from a base of Kenya shillings 415 billion allocated in the current financial year, that is 25-26. The Commission therefore recommends that county government's equitable share allocation be increased to 458.9 billion in the financial year 2026-2027. Duol mar CRA kod COG kata kamano ni kod yierok ni counties onego yud omenda mathoth maho bilion 420 ma migawo mar omenda chano miyogi e hik omwom manyien. The 5 billion, Honorable Chair, members, is not adequate even for the annual salary increment of 5.85 billion, which is based on a 3% of an aggregate wage bill of the counties, which is estimated at 100. Jakom CRA Mary Chibukati kod COG wacho ni sirkal onego wit oko hola magisebedo ka gimiyo counties kendo keto omenda makamano e pok magimiyo counties higa ka higa. Continued increase of conditional grants to county governments reduces the fiscal autonomy of county governments, and this limits them from spending according to their own locally determined priorities. Rather than give more conditional grants to county governments, the national government should consider increasing the county equitable share. Mabiro kalore ni thoth hola makamago rem chopo ne counties, kendo counties ok nyal bandhogi poni hik omwom mane ochiwgie osekalo. E komachielo, counties dwaro ni bilion 8.9 ma osebedo ka chulo jochiw thieth mag jopiny kata UHC mondo oket ne counties e pok margi kaka yo mar tego weche mag thieth e counties. UHC workers, for us to be able to absorb them on a permanent and pensionable basis in perpetuity, their allocation relating to their salary allowances and generally their HR emoluments should be part of the equitable share and not a conditional grant. Counties ne oyudo bilion 415 e hik omwom mokalo bang' ywarruok mapek e kind senators kod jo od bura. Riwruok mar Gavanas COG wacho ni counties ni kod ratiro mar kwayo medruok e omenda mag chwalo chenro mag dongruok e hik omwom mabiro kalure kod medruok e osuru ma piny owacho choko. Ksh534B, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi.